Bati. Komiti mar od bura ma Homa Bay dhi nyime gi chenro mar piedho joma ne ogwel e lemo mar jotend Migepe kaunti no. Wanani mondo koro watudre gi jafwambo marwa Alia Beach ma nitiere e od bura mar kaunti ma Homa Bay kama chenro ni dhi nyime mondo nyiswa ni to nyaka gie sani gin kwan mag jogo manogwel adi ma osepiedhi gi komiti mar od bura mar kaunti ma Homa Bay mang'iyo weche mag keto ji e tije. To gin jomage ma diponi odong' kwan mag jogo manogwel gin ji adi ka chenro no biro dhi nyime kuom ndalo maromo nade. Alia Beach koponi winja thuolo en mari mondo koro nyiswa ni to gin ang'o gini matimore nyaka gie sani, mage mosetimore chakre ne piny ru mane chenro ni ochakore nyaka gie sani, to gin jotelo mage manogwel e lemo mag Migepe ma osepiedhi kochopo gie thuolo ni. Erokamano George Bati, ayudi makare kwa bira achiel kachiel e laro mar od bura mar kaunti ma Homa Bay ka mana kaka iwacho no wendo chenro mar piedho jotend Migepe manowal tarik 11 dwe ni ende kod Governor Gladys Wanga dhi nyime od bura ka kendo chenro makamano ne ochakore odiochieng' manyoro Bati kama jotend Migepe manowal abich ne ogo kogno kendo opiedhgi kalure kod lemo mopogore manomigi mondo gibi gibed gi buch jotend Migepe mar kaunti kaendi. Okinyi ma kawuono chenro makamano ne ochakore kar saa 2:30 okinyi kendo samwalosi ni endi chenro makamano dhi nyime ka itaye kod komiti ma oyiedhi ma ochung'ne gwelo e od bura mar assembly ma otele kod speaker mar county assembly kaendi Julius Gaya kaachiel kod jokanyo mamoko maromo 5 ka komiti no endo oting'o ji 6 masani koro dhi nyime kod piedho jotend Migepe manowal mondo obi omak Migepe mopogore e kaunti kaendi Bati. Odiochieng' manyoro jotend Migepe manogwel 5 ne opuodhi e od bura kaendi kama oting'o jagno manogwel e migawo mar thieth mano Roslyn Omolo kaachiel kod nyawadgi manogwel e migawo mar somo Matino Pere, jatend migawo manogwel e migawo mar omenda kod chano chenro mag dongruok mag kaunti Solomon Obiero kaachiel kod jatend migawo machielo ma bende nogwel e migawo mochung'ne weche mag apaya mano Danish Onyango kod jatend migawo manowal e migawo mar pi John Alo. Okinyi ma kawuono chenro makamano ochakore mana kaka sewacho no endo saa 2:30 okinyi kama jatend migawo manogwel e migawo mar ohala Polycarp Okombo ne odadhoge kod komiti no endo kaeto lowe kod jatend migawo manogwel e migawo mar lope kod chano chenro mag bombe kaunti ka mano Peter Ogola ka samo weni endi Bati jatend migawo manogwel e migawo mochung'ne telo kaachiel tudruok kaachiel kod loch mar koro gwenge e apis governor mano Grace Mercy Osewe emasani koro nitiere e nyim komiti no endo kendo idadhoge ka bende oromo gi bedo e lemo manowale no endo. Bende Bati kuom nyaka sani endi jotend Migepe manogwel maromo 8 duto osego kogno ka sani koro dong' mana jotend Migepe manogwel 2 kende ma saa 8 nyaka saa 10 odhiambo ma kawuono biro yudo ka komiti ma ochung'ne gwele od bura mar Homa Bay kaendi biro tieko chenro makamano ka odong' mana jatend migawo manogwel e migawo mar jagono manogwel e migawo mar weche mag lupo mano John Agele kaachiel kod nyawadgi mabende nogwel e migawo mar tuke kaachiel kod chwech mar oganda kod weche mag limbe kaunti kaendi mano Sara Malet biro chopo e nyim komiti ni endi saa 9:30 mondo opiedhe ka bende oromo kod lemo makamano. Bati banka chenro mar piedho jotend Migepe 10 orumo odhiambo ma kawuono to komiti ma bende otele kod speaker mar od bura kaendi biro bedo ka giloso report margi kaeto banka gisetieko ndiko repodgi ibiro renjo report no endo ne MCS e od bura kaendi mondo gigoe mbaka ka gineno ka ginyalo puodho jotend Migepe goeko kata ng'udho jotend Migepe goeko banka chenro mar go kogno jotend Migepe makamago orumo. Bende Bati gima ok wiwuok nyal wilgo en ni e kinde mane Governor chiwo lendo mar walo jotend Migepe mage ne oketo jalupne Joseph Oyugi Magwanga kaka jatend migawo mochung'ne weche mag pith jamni kaachiel kod pur e kaunti kaendi mopore kod lemo ma en go kaka jatend migawo kaka jalup Governor e kaunti kaendi. Kata kamano kuom jotend Migepe ma piedho kaendi masekwano nyingi goeko jalup Governor ma bende biro bedo ka tiyo kaka jatend migawo ma ochung'ne weche mag pur kaachiel kod pith jamni e kaunti to ok bi chopo nyim komiti ni endi nikech ni MCS gi biro puodhe
kata kamano bro dhi nyime kod tiyo kaka jalup gavana kod bende jatend migawo ma ochung' ne weche mag pur kaachiel kod pith jamni. Pod wago tach e laro mar od bura kaendi kendo wang'iyo kaka chenrono dhi nyime. Bang' ka osetiek to wabiro loso kod jakom kamati niendi ma en speaker mondo onyiswa ni to bang' ka gisetieko chenro ma kamaendi jodak ma Homa Bay kandi geto rito kuom thuolo maromo nade mondo gindik ripodgi kendo gibi kele assembly kandi mondo MCS ogoye mbaka kapok gichwalo listi ma mogik ne gavana mondo koro tim gwelo yie ne jogoeko ma sani koro ibiro puodhi kod od bura ka mondo gichak tich ayanga kaka jotend migepe mopogore e migepe mag sirikal mantiere kaunti kandi bati. Erokamano nyali abich kuomiwa alipot mani mbai nyako tenre kod chenro madhi nyime e od bura mar kaunti ma Homa Bay kama idhi nyime gi go kora piedho jogo manowal migepe mopogore opogore mar biro tayo chenro mag migepe go poni obio puodhi kod komiti no kanyakla kod jokanyo mag od bura mar kaunti ma Homa Bay. Erokamano ali abich kuom lipot manimba machal kod mano.